Komiti mar od bura koro ikore mar dayo dho jotend migepe mayande ogwel kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Ma biro bang' ka komiti mar od bura marango chenro mar ndiko e tich e lemo mar piny owacho opedhi ne spika mar od bura. Mamalo mane ochwe kom kod jalup mar Speaker Gladys Sholei. I do agree with you that it's important for members to understand the criteria. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani chungo pedho nyinge ma owal ne kamiti marango kendo nono jotend migepe ne lemo mag piny owacho kendo ka otene kod chik matayo od bura. Honorable Speaker, members are also aware that they must go through vetting, and the committee then that is charged with that responsibility to consider these nominees for appointment as cabinet secretaries is this committee, and therefore it's quite a very important committee that is set out also in our constitution. Honorable Speaker, this is done pursuant to under Article 152, sub-Article 2, and Honorable Speaker, if you allow me to read that the President shall nominate and with the approval of the National Assembly appoint cabinet secretaries. Moko kuom nyinge ma owal ne kamiti marango kendo ndiko jotije piny owacho kendo dhi nono jotend migepe okelo kanyakla ja od bura mabel Gut Nelson Koech, ja od bura manyeri County Rahab Washira, nyawadgi Masaku Dido Ali Raso kod mano Matharaka George Getonga, lemono mabende ne opod ne David Gekari Manakuru East kod nyawadgi ma Kwanza Ferdinand Wanyonyi kanyakla kod Emma Samairi mano Mateso South jok mane apgi olwaro ting'o ja od bura ma North Menti Abdul Rahim mano Masuna East Junet Mohamed kod nyawadgi Masaboti Kaleba Misi, ja od bura ma Matungulu Stephen Mule, nyiwodhe Abdi Shurie, mano Masamburu West na Isula Lesuda kanyakla kod David Kosing ma West Pokot. Lisno bedene lor kod Mishi Mboko Malikoni. Kamitino chano bedruok ne jok mogwel lemogo kendo walo gini apisi. Kata kamano Speaker Moses Wetangula biro chuo kom kaka jakom e kinde dayo dhok mag jotend migepe wach mano sir kod jotend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi. The appointment of this committee is obviously a matter which is in line with the Constitution and Article 152, sub-Article 2. It is this House that has got the power and mandate to approve the appointment of those who have been nominated by the President to serve as cabinet secretaries. Again, of course, this is buttressed by our own standing order number 45. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha osepedho nyim od bura nyinge ji 24 ma nyocha owal ne lemo mag jotend migepe chik dwaro ni jo od bura opwodhi kata kwedi listono mar jotend migepe thuolo mar ndalo 28 kochakore gi odiochieng' mane milome ochope od bura. Honorable members, this house stands adjourned. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.